Jonyuol kachiel kod jokedne ratiro mag jogo modak kod ng'ol moro buongo kata autism yogo pek mar yudo thieth ne jogo modak kod kit ng'ol ni kachiel kod pek mar yudo somo. Jolony wacho ni ber ka nyithindo mantiere kod ng'ol mar obuongo imanyo negi thieth machon mondo giyud kony, mana kaka jafwambo marwa e kaunti ma Migori Joe Juma lero. Ng'ol mar obuongo bende koro ng'ere kaka autism. En kit ng'ol ma jogo maketo ratirogo mag jogo mantie kod kit ng'ol ni wach ni koro pok ong'i kod wang'o ber kod piny owacho. En kit ng'ol madwaro mare thoth to ahinya e yor thieth, somo kod moko kalwe kod jolony mag thieth kaachiel kod jonyuol ma odak kod nyithindogo mantie kod kit ng'ol ni. Secondly, koro ka wafwenyo ni koro it is autism, therapy nen expensive kabisa. Niwach koro watere occupational therapy, idwa ni dhi maybe twice a week, to one session is 2,000. Bende koro speech therapy, bende one session is 2,500, bende nagedhi like twice in a week. Well, as a parent, the society, as I said, has not embraced autism, and there are still kind of beliefs and says they think that something is wrong somewhere. Caroline Kisuge menja puonj kendo jakeno trogo mag nyithindogo ma odak kod kit ng'ol ni mar obuongo wacho ni akwedo osemiyo thoth jonyuol pando nyithindgi ma odak kod kit ng'ol ni. Jomoko paro ni en neko, en juogi, en gik mopogore opogore nikech king'iyo nyathi en ng'ol mok nenre. Koro ka en ng'ol mok nenre, tek mondo ng'ato fweny ni nyathini nigi ng'ol. Miyo wich kuot oneno ni make mondo ogol nyathine cha oko koparo ni samoro idhi nyiere no en gi nyathi machalo kod mano. Omiyo ne wagombo mondo wakwa jonyuolwa bende mondo mi wating' mayot kata tich mayot. Kata kamano wacho ni sane ka okalo riwruogno mar Ryan Hope Foundation ka otene kod migepe mag piny owacho koro gisewuok oko mar chopo ir nyithindo modak kod kit ng'ol mar obuongo e kaunti ma Migori kod kaunti mamoko mar chiwo kony mopogore opogore. Wakelo ji kanyakla mondo wapuonjre weche mag autism gi eri, to bende watim negi gimiluongo ni medical assessment. Ondikgi mondo giyud oboke manyiso ni ging'ol. Jonyuol mosewuok oko mar manyo konyo nyithindgi ma odak kod kit ng'ol ni yuago pek e yorego mag somo, thieth kaachiel kod mamoko. Mondo mi yuda ida kata chiemo manyalo konye ok yot, kech chiemo be giyiero. Nyalo wacho ni jonyuol mondo accept mondo come out gikel nyithindogi e sikul. Jopuonj manyalo maneje onge. Koro anyalo kwayo ni sirikal bende koyie jopuonj motimo autism mondo ndikgi. Nancy Akoth mentie kod nyathi ma jigni 5 mantie kod kit ng'ol ni wacho ni chiwo arita madwarore ne nyathi ma odak kod ng'ol mar obuongo ok yot kendo dwaro chuny. To ni miya hope no nyalo chango. At the age of 3 years to naduoga bedo gi buok. Nikech ka nokona ni nyathina nigi autism, cerebral palsy plus epilepsy. Nobedo na mapek to gima noduogo miya geno ni okan kenda. Kada bed ni safar ni pek, Akoth wach ni giseketo sinani e manyo kony ma oting'o dhi ir jalony manyalo konyo mondo nyathini koro yud thieth mopogore opogore ma oting'o konye mondo bed ni nyalo wuoyo e yono makare. Yudo kaka jonyuol manigi autism thiedho nyithindo go tek gadieri. Mondo mi idhi kata mane MRI Kisumu kata Kisii duogi mi diagnosis nyathi. Itiyo gi gimoro amora ka lweti ni nono ka wan kama to wayuak. Endo ka wanot kachacha. Kaka jonyuol wati gi one language, wa select dhok achiel monego wawuo godo e ot. Ka en Kiswahili, kata ka en Dholuo, kata ka en Kiingereza. Wacho kod dhok mopogore opogore, koro nyathi dhi bedo gi gimoro miluongo ni mental block. Cynthia Chieng men jalony ma konyo nyithindo modak kod kit ng'ol mar obuongo wuoyo ma ong'ere kaka speech therapist wach ne jonyuol ma odak kod nyithindo mantie kod kit ng'ol ni onego bede ka tiyo gi yore mag wuoyo e kinde ka kinde to ahinya kapod gitindo. Ka wan ot wach mar keto nyathi mbele TV chakre okinyi nyaka odhiambo. TV en gima ing'iyo, nyathi ng'iyo TV. Samo ng'iyo TV ni ing'eni TV wuoyo to kome nyathi samar wuoyo. George Juma, Ramogi TV.
Tim mar Kenya ma baseball mar jotugo abich koni gi kocha nochako maber e tuke mag laro simo mar Afrika ma Ugwe bang' loyo tuke ariyo mokwongo e mbalariany ma Nazarene Nairobi. Kata kobedo ni ne gichako gi chien kane gigocho gi Uganda, jo Kenya go noduogo gi mbii mapek ma giloyo set mokwongo 3-2 kaeto giloyo mar ariyo 9-6. Kenya